penyi ni maber. Yes, nanyisi maber nikech pesa mana oro ne ok oloko gotielo. To nanyisi maber pesa mana ni chano nego bene loko. Sama ni oro pesa, oyudo ka gari chal gi mambele already. Na sabi olungo pesa. Mami olungo pesa nolungo. Oyudo ka gari na tere garage. Mitemo wacho nolungo. Olungo no miyo pesa. Tielo mambele no nolungo koloko. Mano ok oloko bat pesa to chamo. Kis ni oro pesa mar tielo di 4. Yes. Okay. Baca dunga jate. Baca jate. Dike hapo. Nani somo be gini wasakao ene sime moro wuoyo ko kare kelna tielo no ki nikech walo ma minan aneno kitimo wuoyo ko jatelo wuoyo ko ko lore gari wuoyo ko sawa sawa yes tim mano kinyi moko le gini wasemanyo gi ndalo mang'eny gini wabro kao jatelo ojende magi kore yude maga amor kaneno untie maber gini wacho ni neno ka koro gini kaka nosedhini ineno kamane kaka duoko bedo ga samoro inyalo yombo samoro bende jomoko yombi duoko konge duoko kako biro no kaka watimango koro duoko mane osebiro no mane makoro nyaka watimango nyaka wakao dong mana die tumba sen kukedo koda mabende na neno gik mano timo mang'eny koro gima nyalo wacho ni Sani wan kodi gima nyalo gima nyalo wacho no en gimoro adi achiel adane mondo amba ng'e gimoro manyalo timo ni bang' koro kaka ne wakoro weche osekwe koro bonsa yes woke jogi donjo iye kanyo yes jatelo wa organize duki ma organize duka then bonsa luongo u mondo donji then koro wachikre gi wach magonu gwero kamano bedo ni ne uyombo kata wayombo mana die apa ni hivi luongo gi wewe konga donjo bonsa luongo yes Ngamo bonsa na ang'eyo jatelo apanyo ni chaneno gima nyithindo ginyocho timo ya mage ni jok manosiko na mananea ne jatelo kia yombo kia jatelo idhi maber e ground waneno ka insawa ni sawa mara lelo timore ka uma idwaro 50,000 aoro ha tambe koro sani ya mwa ogik kama nyaka luoke lwete sawa moda to donjo kanyo to gin dana donjo ka pinja ya kase ya ugerni ndonka luongo gi wak jogo kise kwako jogo tilor gate what adani kod nyithindo gi kapuji winjo winjo gima nyisi sawa sawa jatelo Dong sawa. Kata kota mama to koro machielo ndio ngabro yo. Dong mana die? Tibi. Hey. Jatelo dwaro unte gimoro molosi modwaro ni kaber donje compound mara kaka nutiyo matek yes kora dwani wadhi mosmo Jatelo denyo ka jode. sawa jatelo dwaro kama akiagi moyi Jatelo ria. Adonyo ba. 3 2 Jatelo wuokodu nyisu gima iko
Jatelo wisi moro. Odo no wuko du. Mondo nisi mo iko nukata ka ntigi nyodola put. Igwe. Ujende wako tayari mosebedo ka chanda maisha chandi mara ne liel ne kanyaka ach mara ne wako gisaro arwako gite. Sawa. Kuro madwaro. Iloro get. Asaloro get. Gogwok. Sawa. Gogwok mondo gini wuoyo kode. Jatelo gol gima. Usebiro. Dong biro tu biro. Mokwongo ino wuon wodo lungo. Wan kodi. Isebedo ku chanda kabisa. Osariambo. Kayiko ni jata. Kayiko. Dong usebedo ku na riambo. Ino wuon. Ni wacho maber ni yao ni kia mara ora pesa kia ng'ato to kama kia ngomo timore. Uwi. Usebedo ku chanda tu chama nono. Dong sani na rem. Kusone ukarem. Dong arem. Oyo mi mano mano. Jatelo timu. Lala chini.